Apisas mag bad migawo mochung' ne chenro mar keyo pi e puothe National Irrigation Authority otimo limbe puothe mag Lower Kuja Irrigation Scheme, Migori. Watudore gi George Juma mar ng'eyo chenro mar limbeno. Achiel kachiel wadhi nyaka e kaunti ma Mibori, ma Migori kama ripota marwa George Juma oikore mar chiwonwa ler kaluwore koda weche mag keyo pi e puothe. Juma, kinyalo winjowa, inyalo mana nyisowa ni to limbe ma kamano apisas osechopo to gima duong' ma okelogi kanyo en ang'o e wi weche mag kuoyo pi e puothe? Erokamano awinji makare kama wantie ni wan e apisno mar National Irrigation Authority bad migawo mochiwo wechego mag keyo pi e puothe. Kama bende king'iyo toka kanyo nitie bura ma bende nyaka sani koro dhi nyime. Bura ma okelo apisase kaachiel kod jopur mag Lower Kuja Irrigation Scheme. Kabende odiochieng' ma kawuono achiel kuom gima duong' bende nyaka sani koro gitwake en omenda ma jopur onego bed ni golo ma itiyogo e tayo chenro mag kar pur midendo kaka maintenance fee. Kane wang'iyo lipot manogol kod apis ni ne yango ni e keyo manorumo higa dwe mar 12 ne nitiere joma nitie kod puothe nopure mchele maromo 1300 mag acres. Kata kamano iwacho ni mana ji maromo 300 kende ema nochulo omenda no kende. Kabende jopur be komachielo osebedo ka ywak koni koni gin be gichulo omenda ni to ok giyud ber e wechego mag pur e kar pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Kabende ka opogore kod mae moko kuom bende igeno ni koro gidhi twake en kaka inyalo med lar medo keto maduong' kar purni mondo koro obed mano manyalo konyo jopur duto. Kane igoro kar purni, noket ne en kama nitie kod acres maromo 119,000. Kar ma nyaka sama wawuoyeni, acres maromo 6500 kende ema pur dhi e nyime, ma ipure mchele. Ma jopur biro ka ywak ni thothgi manyo kuonde ma ginyalo pure to ok ginyal yudo. Ka igeno ni mae twak ma kawuono bende dhi kelo ler e yo ma bende koro duolni koro dhi kawo mar keto ka mondo owir kama kare. Antie kod jakom mar jopur e Lower Kuja Irrigation Scheme Okeyo Remo. Wadeng'e ni nyaka sama wuoyeni ne en ka gidhi nyime kod twak gi gik kanye e yore mag bero kar purni mar Lower Kuja. Adwa ni mondo koro ichori machiegni ka watog matin. Bura ma kawuono ma udhigo nyime kakwongo achako ang'eyo ni gimu twake mokwongo manokelo ywaruok en omenda monego bed ni jopur golo mikonye tayo irrigation scheme idendo kaka maintenance fee. Nyaka samwa gikeni ni ywak kinde mokalo. Jo irrigation be ne ywak ni un be ok usergi ka owinjore. Ugi kanye? Bura pod dhi nyime sani kendo adwa nyisi ni bura madhi nyime sani en bura mar jopur ma Lower Kuja. Jo Lower Kuja osebedo gi ywak ariyo. Mokwongo gichulo 3500 kuom eka ka eka. Ma mano to ok lich ahinya. To chandruok manitiere ni gipuro kuonde maricho ma infrastructures mane kanyo ok oyie ne pur dhi maber. Puothego gin kuonde ma kata yo ok nyal dhiye, yo onge. The access roads richo ma ka koth ochwe kaka ing'e ni kar michele en kama pi bedo mang'eny. Richo ma mondo ng'ato ogol michele bag achiel kende, nyathi ma ting'o bag no dwaro siling 300 nyaka e ndara. Koro manyiso ni japur boyudo ohala kanye ka koro. To drainages go bende opong' sa te mondo chodhgi is a challenge. Culverts moko onge, foot bridges onge, bridges mana giwacho ni gibiro kelogo pok okel nyaka sani. Koro mano e achiel kuom ywak ma jopur wacho ni kata obedo ni 3500 to giyie golo, to sirikal olose infrastructures gi mondo mi ka japur puro to ok oyud lal mang'eny. Mar ariyo, chudo ni tadieri nochakore 2003. Osebudho kapok obedo reviewed. To obedo osebudho kamano kaluwore gi joma puro bedo matin. Ji luoro purno kaluwore ngarama mare. Koro sani wabedo piny ni to bende wanyalo maintain 3500 nyocha nadagi ni sani ok wabi golo pesa ka jopiny ok obedo piny mong'ado bura kendgi giwegi ni to 3500 no ema owinjo gigol kose chunogigo. Burano nyo ochako Nairobi. Nyan Nairobi nyoro manyo wan jokombe te Nairobi kanyo. Kawuono wan Lower Kuja ka. Koro wadwa ng'e ni to ka bura ni ang' rumo to jo Lower Kuja to ng'ado niya, gichulo 3500 koso giduoki chien koso giteri mbele. Kae to 3500 kata ka 4000 kata ka 3000 ma ing'ado no idwa ti kode nang'o? Ok wadwar gimoro ni kosechoke to ng'ato tiyo kode ma jopur kia. Wabiro bedo piny mwago budget ni ka season chakore to pesa ni biro tiyo nang'o? Ma dhi kanye? Ma dhi kanye? Jotich gin adi? To moro ka moro chulo pesa adi? Mar ariyo, Lower Kuja en 19,000 acres. To nyaka sama wawuoye ni wadolore mana e block achiel, block miluongo ni block 3. Block 3 ni e, to gi block 1 1, to gi block ma Juja County ogero nwa 2 1, totaling to 6,500 acres. Ni koro mago kende blocks manie Lower Kuja ka, out of 19,000 acres. To pi ma wan go gogo mobiro Nyakorango. Pi ma wan go romo irrigate kata na 100 acres. Pi mantiere, the intake, duong' kabisa. Koro wadwaro ni to jo irrigation ma koro ubero ubiro kode e bura kani. Expansion mabiro dhi nyaka e block 8 loka Kanyarwanda, mabiro dhi e block 7, mabiro dhi e block 6 Kabuto kocha, mabiro dhi e block 4-2 Obwari, nyaka block 4-1 kocha. Mago to biro biro karang'o? Ok wadwar gik moko miwacho awacha to ok tim. Iwacho awacha ni wabiro, wabiro, wabiro. Koro kawuono wan gi deputy CEO ka, wan gi senior engineer, engineer Boit, wan go ka. CEO be nyo wan go Nairobi. Gima nyakono CEO ni kambini mabiro kani, biro biro gi answer mar joluo Akuja. To kata kamano, pur madhi nyime Luo Akuja ka ber nikech michele chiek maber kendo en gi kilo maber. Tiang' chiek maber kendo en gi kilo maber. Alote machiek e Luo Akuja ka, kata idhi mana Mwea, kata idhi mana Migori, gionge. Nyanya machiek ka, kitungu machiek ka. Omiyo samoro kwa wacho ni Luo Akuja tiparo mar michele kende. Hapana. Wapidho gik moko te. Nyaka rech wasechako fish ponds kuondegi. To gima wadwaro, wadwaro transparency kendo wadwaro accountability. Erokamano. Penjo maduong' en ni irrigation scheme ni nogere gi omenda maromo 4 billion. En higni 10 nyaka ne gere ka. Nyantike ka pod iywago kech. Chiemo mar kony ikelo ka. Be watiyo kod irrigation scheme ni e yo mowinjore? Nowachi 10 years ago. Irrigation ni budget mare en bilion 5. Bilion 5 ni ne nitiere period ma gino owinjo bed ni rume. It was given 5 years. Tiwinjo ni sani en 10 years. To 10, 5, 10 years miwinjogo, pesa biro kakidam, kakidam, pesa mathin mok nyal timo gimoro. Koro manyiso ni Lower Akuja is being suffocated of money. Pesa ma en national government ok donj ka maber. Seche moko iwinjo ni pesa mane obedo budget for Lower Akuja ni oter e scheme machielo. Omiyo magi e lwenje ma wan go. To jo Lower Akuja joma maradadi gin joma beyo ma kata jok moko manodar to pok omi pesa bende oling' aling'a. Jomoko manopur puothegi pok omi pesa bende oling' aling'a. Omiyo nyocha ne wawinjore ni pesa budgeted ero nowinjo ka 5 years osekalo owinjo kele mondo develop Lower Akuja mondo production odhi kaka nobedo estimated. En wich kuot ni Lower Akuja ka pod ng'ato nyalo biro gi relief food ma jomoko biro ka ni udu winkwa e weche moko manono gi relief food. Lower Akuja mowinjo or ne jopinje moko relief food. To nikech sirikal ok dwa kelonwa pesa ma enough mwanyalo puro go oduma, mwanyalo puro go bel, mwanyalo puro go njugu. Mae chandruok mwan go e kademwa ma Nyatike miluongo ni Lower Akuja kae. Wadwaro sirikal mondo oket the budget and within the stipulated time. Mok ni en aena ni wabiro kelo, wabiro kelo nyaka karang'o? Erokamano kuom ler machalo kamano. Kinyalo winjo mano jakom Okiyo Remo ka olero twak ma gidhi go nyime. Ka bende gima bende igeno ni gidhi wuoye en yore motenore kod mago mag chiro mag chiemo ma gigolo ka. Osebedo ka landre ni mchele ma igolo ka ng'enyne dhi e pinyno mar Uganda nikech chiro malong'o koro. Bende wageno ni e giko mar burani waneno to jopur mantie kagi chiro mag gik ma gigolo ka gi yudore kanye. Pod wago tach ka mar mathoth ka otenore kod burani ma bende koro dhi nyime. Erokamano ahinya Juma, kendo mana kaka iwacho ni ang'e ni en geno mar oganda Luo mathoth ni samoro idonje e duka maduong' miuse mchele to iyud mchele mondik ni Nyatike kata iyud mondik ni Kadem. Aparo ni mano bende nyalo bedo morwa kaka oganda mar ng'eyo ni sama wanyiewo mwandu to waduoko pesa ir ogandawa. Ka ok kamano en ripot mageno ni medo luwonwa kendo ang' nwayude kanyo e yo makare e chenro mabiro nyime.